Machiegni kendo, obila mag okwach kich ondhiyo achich mar kuo nyamburko e gwenge ma Kamulu kendo yudo nyamburko 5 manokwal ka owuo kendo opandi e dalane. Obila oyango ni jokuo nyamburko go geto nyamburko matindo kendo giluwo ni gimedo timo nonro mar manyo achije mamoko manyalo bedo ni nyayo kuo ma kamago. Magi timore e kinde ma jodak ma Kajiado bende ywago medruok kuo mag mwandu nyamburko e gwengego. Jodak ma kono okwayo obila mondo mi otim nonro matut kendo omak achije makwalo teyni kod mwandu mamoko mag nyamburko. Ukuta kwangu umebomolewa, alafu wezi wameingia ndani, wamebomoa gari, wamechukua taa kadhaa zilikuwa hapo kando kando, wametoa za mbele, zimetolewa zote zikaibiwa. Taa nyuma pia wametoa wakafungua wakaenda nazo. Na inaonekana ni watu wanajua venye wanafanya, juu gari zote ambazo wameweza kuiba, kutoa mataa ziko na alarm, na alarm hailii, na ukiangalia ni watu wako na ujuzi. Ukienda polisi juzi tumepeleka rafiki yetu kuripoti kisa kama hiki, tuliambiwa zimezidi, hati kila wakati ni hivi inaendelea. Kwa hivyo sasa tunajiuliza, serikali kwani hao wakora wamewazidi nguvu ama ujanja? Sisi nasi tunaomba kama wanakijiji tutashikana. Sasa sisi ndio tutaweza kujilinda kama sasa tumeshindwa kulindwa. Kumekuwa na hiyo mambo ya magari kuvunjwa na kufanywa nini, vidole zinakuja zinachukuliwa, lakini bado hatujapata mtu ambaye amepatikana. So tungetaka security agency wakimbie kwa haraka na waweze kujua ni akina nani hawa.